Ramogi mano kaka jagoro mongire migawo mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni ikruok nyaka ket mapiyo motelo ne nyasino mabiro timore tarik 20 mar dwe ni mar 10. Migawo ma ok mar piny owacho kotelne kod jatendgi Chacha Deshmok mawuok e piny ma Wagunda oyango ni giko dweni gibiro kawo okang' mar neno ni jogo mane oyudo hinyruok e lwet obila e kinde ng'anyo ma higani oyudo ratichgi kaka owinjore. Ma owacho e kinde mane olimo boma ma Kisumu mar neno kendo twak gi joma ne oyudo hinyruok gi kanyakla kod joked ne ratich oganda mawuok e kaunti ma Kisumu. Giyango ni pod gidhi nyime kod choko maling'ling' kotenore kod hinyruok makamago mabiro konyogi chwalo nyime ratiro ne ogandago kendo neno ni joma obiro yud kod ketho kawnegi okang' mager mar chik maonge dewo wang'gi ka tielo mago magitimo kata magiwacho ni gitielo ni mago magitimo oluwore kod chiwo ratiro ne oganda ma thoro yudo hinyruok e kinde ng'anyo ma pachoka ma oseyudore ni ok bed ka imiyo ratiro margi. Fanuel Ochieng alikuwa ametoka hiyo tarehe 12 kwenda kuona anti yake Manyata. Andamano ilikuwa ni mchana na Fanuel mwenyewe aliuliwa usiku saa 1:15. Niko na uchungu kwa moyo wangu. Mimi naomba Kenya nchi nzima iweze kuona hiyo na naomba haki waweze kuchukua. Uono neno kwanyalo bet kanyakla gi organization kaka miluongo ni Amnesty International ma obiro koni mondo gibe giwinjane mondo gibe gineane gik mwasabet kwa wacho ni osabet katimre maluore gi ketho ratich dhano haswa mano timre ndalo maandamano. Wadwaro ni national government obiane piny kae mondo gitimane commission of inquiry. Wadwaro a socio-economic impact of the violence mano timre ndalo maandamano gi mondo wang'e ni to ji ohinyre manade. Kawuono wadwani wagone migawo mar Amnesty International erokamano maduong' kuom biro ka mondo gibi mondo giwinj kendgi gigo matimore mondo eka wane migepe mopogore opogore manyalo riwore kodwa lwedo mondo wang'e ni ratiro mar dhano ka dhano orite yo makare. So Amnesty International is going to be working with groups like this in communities, working to seek accountability for police actions, for the kind of actions that saw abuses of protesters, and we'll be working after October when we've produced more detailed evidence and campaigning, but also working to try and seek accountability